Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Adwoko ne Nyasach kwe erokamano kuom thuolo ma osemiyowa odiechieng' makende ma Nyasaye oneno ni kare ber mondo mi wachopie. Adwoko ne Jehova erokamano kendo kuom riwa riwora riwowa kendo e thuoloni mar Lolwe TV mondo wawinje wach Nyasaye. An maloso kodi ni iluonga ni Pastor Sam Boy, a e kanisa mar Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center. Ahero yango kama kanisano nitie mondo mi ka nitie ng'ato madwa ng'eyo kuma entie to nyalo chopo haraka kata sama owinjore. Kangundo Road Worship Center entie kamoro ni Njiru e dala mar Nairobi. Njiru kia gi town kata kia gi Kariobangi kata Huruma kata ia gi Umoja kata Buruburu kata Jogoo Road kata Pipeline, ichopo kamoro iluongo ni Outer Ring Road. Outer Ring Road kanyo nitie barabara mowuok e tie Umoja Caltex, chon iluonge ni Caltex tiluonge ni Total, iluongo ni Kangundo Road. Kaw akawa barabara no idhigo kama iluongo ni Kayole Junction. Kiidho Eastern Bypass nyalo keli nyaka kama nitie kata Obamana. Kayole Junction kanyo kikalo, tidhi mana matin tikalo Slaughter kama iyang'e ring'o no, to kiidho matin to in Ola petrol station, iluonge ni Ola Energy. Kanyo kichope, ilo kanyo emilorie, on your left nitie barabara moro madonjo. Kanyo kichope kata igo simu, ichopo mana e kanisa. Nyasach kwe mondo otelnu. Antie kod wach ma Jehova oora go kawuono. To kapok awuoyo, tawacho ni a Homa Bay County, an ja kamoro Nasembo Kanyikela mane Ndhiwa Sub County, Rangenya School. Nyasaye mondo omi duong'. Kachiel kachiel wadhi e muma. Ayalo e muma mar Luka, Luka. Buk mar Luka nitie e muma manyien. Luka achiel matindo 39 chakre 45 chakre 34 39 nyaka 45 owacho kama 39 E ndalogo Mariam nowuok, nodhi koreto e piny motimo gode, nyaka dala moro mar Juda. Nodonjo od Zakaria mi nomoso Elizabeth. Kane Elizabeth owinjo mos Mariam, nyathi notugo e iye. Kendo Roho Maler nopong'o Elizabeth. Nokok gi dwol maduong' niya, In ng'a mogwedhi, in ng'a mogwedhi e kind mon, kendo nyathi mibiro nywolo bende en ng'a mogwedhi. To en ang'o masetimo maber momiyo min Ruodha obiro ira? Nikech ka dwond mosni otuko Nikech ka dwond mosni otucho e ita, nyathi notugo e iya gi mor. Kendo gweth ni kuom nyano moyie ni wechego moa kuom Ruoth notimre. Walam Nyasaye. Nyasach kwe, Jehova, jachwech polo kaachiel kod piny. En thuolo makende, thuolo makare misechiwonwa mondo mi wapor e wachni Nyasaye kokalo e kor yamo mar Lolwe TV. Aduokoni erokamano nikech iber mosiko manyaka chieng'. In Nyasach nyiseche, in Nyasaye mantie kendo manyalo. Aduokoni erokamano nikuop janeno mara. Kamoro amora ma entie, Nyasaye med miye jip kendo med pare to wachni mondo odonj e iye e ite ma iye kendo omi okonye kendo okel lokruok e kit ngimane. Aduokoni erokamano Nyasach kwe nikech roho mari maler dhi telonwa kwaporo wachni. Duong' odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen kamoro amora ma intie. Muma kama asomono wuoyo kuom mama miluongo ni Mariam. To wi wach madwa wuoye iluongo ni jawar wero. Jawar wero. Muma wachonwa ni Mariam kisomo maber kichako e tiende Luka achiel Mwacho ni ne nitie nyako moro mane iluongo ni Mariam. Nikech wachomo kor Krismas, to Krismas ji te ong'eyo e piny mangima ni en diere mane Yesu wuod Nyasaye onyuolie. Miyo ji dhi bedo kod nyasi, ji dhi bedo ka gichokore, jomoko biro dhi e kanisa, jomoko bende dhi mondo mi obed gi jogegi kama chiegni, jomoko bende biro dhi e timbegi ma ging'iyogo mondo mi gitim nikech en diere mar Krismas. Diere Krismas en diere monego bed ni imiyo Nyasaye duong'. Kendo en diere monego bed ni ji pake Nyasaye ka parogo gima Nyasaye nosetimonegi. Ji adi e piny kae mosebedo ka ketoga nyasi, oketo pati nikech chieng' mane onyuole. An ng'ato wacho ni an nonyuola tarik 20 dwe mar 12. Koro higa ka higa tarik 20 dwe mar 12 nyaka losie budho moro nikech en chieng' mane onyuola. Ji mang'eny aneno kata e Facebook ioro negi ga birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ji mang'eny dhi manyiew nyaka kek ma gikel ma ging'adi. Otimo gang'o? Omorgo nikech chieng' mane onyuole mondo ocham kod osiepene kaachiel gi wedene. Chieng' nyuol mar dhano duong' e ngima dhano kabisa nikech chieng'no wek bedo dine ok odonjo e pinyni. Chieng'no duong'. Dhano ndalogi osekawo chieng' tho kod odiechieng' maduong' mohingo chieng' mane onyuole ng'ato. To chieng' mane onyuole ng'ato duong' mohingo chieng' tho. Nikech ang'o? Nikech kane dine ok onyuoli, tho be dine ok itho. Ka dine ok onyuoli, gima itimo chieng' mane onyuolino, ni tarik mane onyuoli nyaka ilos nyasi, dok iloso. Ka dine ok onyuoli, jok mong'eyigo dine ok ong'eyi. Ka dine ok onyuoli, gik mitimogo dine ok itimo. Ka dine ok onyuoli, dilal alala kamano onge ng'ano ni ng'ato nyalo bedo. Nikech nitie ji mang'eny, nitie mang'eny ma ok onyuol ma ok nyal ng'e kata sama owuoyeni. To nikech osenyuoli, Onyuoli gi sababu, onyuoli gi gimomiyo. Nitie gimomiyo onyuoli mondo ibed kama intieno. Kendo e dala monyuolini, kendo e ot monyuolino, nitie gimomiyo onyuoli. Ok onyuoli anyuola, sababu nitie. Miyo kochopo Christmas, dhano dhi kendo sani kawuotho e town mar Nairobi, ayudo ka dhano odich. Giwacho ni wadwa loro, wadhi e Christmas. Kidhi kuonde ma bas idhe, bas opong' te. Matatu te mawuok oko ma Nairobi opong' te. Nyaka tarik 28. Nikech ang'o? Ji dhi chamo Christmas. Christmas osechopo. To Muma wacho ni nitie mama moro ma iluongo ni Mariam. To Mariam ni nowuok modhi e piny mar Juda, to mowach nodhi e piny motimo gode. Mowach nodhi e piny motimo gode, odhi oidho gode. To Muma wacho niya, mama ni ne nitie kod ich. To dhi idho gode. Mana nikech ang'o? Odhi moso Elizabeth, jaod Zakaria. Elizabeth be nitie kod ich. Ma dweche auchiel. To Mariam owuok dhi, dhi ir Elizabeth. Odhi ir Elizabeth. To kane ochopo, Muma wacho ni kane ochopo to nyathi ma Elizabeth otugo momiel, omor. Samoro nitie weche moko matek ma ok ji kawo ka gik ma yot to ok giyot. Kata e nyim Nyasaye nitie kuong'. Nikech nitie jok ma waluongo gi dho ngere ni abortion, golo ich. Nyathi me ichno en dhano. Kisomo maber ni en dhano. Sama Mariam noyudo ich, to Elizabeth boyudo ich, Muma wacho ni ka Mariam noromo gi Elizabeth, nyathi me Elizabeth notugo. Matiende ni en dhano. Gima ok dhano ok nyal tugo. Dang' otug nade? Ka ok en dhano. Ang'o miyo notugo? Notugo nikech ruodhe bende nie ich. Jogo nenore. Jogo neno ka gin e ich. Johana Jabatiso oneno Yesu kane e ich, kapod gin e ich. To nitie riwruok mosemakogi kama, kapod gin e ich. Pok onyuolgi. To nitie riwruok mosemakogi kama. Nyasaye oseriwogi kama kapod gin e ich. Giwinjore, giwuoyo, gi communicate. Omor. Nikech onang'o? Nikech ruodhe obiro lime. Mano e gima Elizabeth owacho. Ni to ruodha. Ruodha. Kare Yesu en e ruoth. Ruodha. Wanuni kanyo. Ka Elizabeth nowinjo mos Mariam, nyathi notugo e iye mana mos kende. To nyathi otugo e iye. Nyathi otugo e iye. Kata mowacho niya. Nokok gi dwol maduong' ni niya, in ng'ama ogwedhi e kind mon, kendo nyathi mibiro nyuolo bende en ng'ama ogwedhi. To en ang'o masetimo maber momiyo ruodha obiro ira? Ok owacho ni Mariam obiro ire, owacho ni ruodha obiro ira. Ruodha obiro ira, matin ruoth mobiro ira ok en Mariam. Ruoth mobiro mobiro limo Elizabeth en Yesu wuod Nyasaye ma pod ni i Mariam. Emomiyo Mariam nowuok kucho kodhi neno Elizabeth. To otwenyo nyaka gode ka entie kod ich. Okoni adhi, adhi neno Elizabeth. En be okia gima tere. Kare Yesu ma e iye ni ema osegole nyaka idhi mwa los kod Johana kapod en e ich. To min Johana koneno e Mariam to wacho ni ruodha obiro ira. An ang'o en ang'o masetimo? En ang'o masetimo? Kuom maskini nyathi tugo e iye. Mwacho ni Roho Maler nopong'o Elizabeth. Roho Maler ema odhi yangone wechegi. Ni ka ma ineno Maria mobiro ni, ok en ana Maria ming'eyo ga cha. Sani en min ruoth. Sani ok en Maria ming'eyo cha, en min ruoth. Roho Maler oyangone nikech mowach ni Roho Maler nopong'e. Mowach ni to kara ang'o masetimo maber momiyo ruodha obiro ira. Muma wacho niya, Roho Maler nopong'e, to ka Roho osepong'e, to ofwenyone ni kare nitie ruoth molimi kawuono ei odi. Nitie ruoth moro, ok en Mariam mobiro, ruoth ema ochopo sechegi. Mariam to ting'e ating'a. To osebiro mondo mi olimi. Nikech ang'o? Nikech ng'at mabiro mabiro dhi loso yore, mabiro dhi loso ne yo, mobiro kale, madhi beto ne yo, madhi beto ne bungu, Ng'at mabiro batise ni e iyi. Miyo seche machalo kamagi ma Krismas, mwadhi e Krismas. En seche monego wadhi nikech Yesu wuon mane nyuolo, mane sama Yesu koro biro limi. Nitie ng'ato kawuono ma Yesu dwa limo. Ora ni mondo olimi kawuono ni. Ok kata kiny. Kawuono Yesu dwa limi. Nikech mowacho ni ogwedhi. Ogwedhi e kind mon te. Nikech ang'o? Oting'o jawar. Yesu obiro kawuono mondo mi ogwedhi. In be ibede ng'at achiel kuom jok mogwedhi. Muma wacho mogwedhi e kind mon te. Be ing'e ni inyalo yier ng'at achiel kende seche ainagi? Yesu obiro ne ng'at achiel kende seche ainagi. In ema obiro ni mondo ochomi mana tir. Ni abiro iri kawuono, abiro e odi. Adonjo ka. Ka Zakayo nowinjo ni Yesu kalo, Muma wacho ni en ng'at ma nyadundo. Ma e kind galamoro ne ok onyal neno Yesu. To oringo modhi moidho yien kong'e ni Yesu kalo e yorni, okayo mabiro Yesu biro kalo e yorni. Oidho yien malo to ong'iyo Yesu ka en malo kama. To Yesu kane chopo e yien no to ong'iyo malo to oneno Zakayo to kone Zakayo lor piny. Lor piny nikech ang'o? Kawuono ni anabed wendoni e odi. Yesu biro ne ng'ato seche mowinjore. Obiro e dier Krismas koro mondo mi in be ipar ni Yesu nobiro. Koro mi osebiro kod gweth. Osebiro kod chang. Osebiro kod warruok mondo mi okel ne ng'ato. Osebiro koting'ore nikech nitie ng'ato moro madware, nitie ng'ato moro modwa konyo. Nitie ng'ato moro momoko kendo kwamo, obiro mondo mi okonye. En ng'ama nade? En ng'a ma Yesu dwa konyo? Nikech Yesu ne osebedo ruoth kata kapok onyuole. Joma ne nonene to wacho ni ruodhwa osenyuol. Ma kata malaike, amin jorieko mane odhi nene, no sulwe mane otelonegi, kata jokwath mane kwayo gotieno sulwe mane onyisogi ni ng'ato osenyuol, osenyuol jawar, ruoth osenyuol. Ne en ruoth kata kapok onyuole. Emomiyo Roho Maler ofwenyo ne Elizabeth ni ruoth obiro limi kawuono kapok onyuole ni en ruoth. Yesu ok en aena ruoth nikech diere mane ochako wuotho kolando wach Nyasaye ne ok obedo ruoth. En ruoth kata kane pok onyuole. Pok onyuole to en ruodha. Pok onyuole to en ruodhi. Koro sama osenyuole, oruodh ji piny ngima. Mano to koro kazam koro thinyore lela mondo mi ji ong'eye kendo nene kendo ong'e tich mokele timo gima obiro mondo mi otim mondo dhano oyang e lela. Haleluya. Mano Yesu wuod Nyasaye. Mano Yesu wuod Nyasaye. Nikech sama iwinjo nying Yesu, nyingno kende. Adwoko ne Jehova erokamano nikech wan sani wan jok mong'eyo Yesu. Wan jok mong'eyo Yesu. Adwoko ne Jehova erokamano nikech nyingeno kende. Elizabeth noyange ni en ruoth kata kapok ong'eyo nyinge. Malaika to nonyiso min gi nyinge. To Elizabeth ka noneno min gi, ne ok ong'eyo nyinge. Ong'eyo mana ni en ruoth. To adwoko ne Jehova erokamano nikech wan waseyango nyaka nyinge. Mwaseng'eye. Nyingeno kende gonyo ng'ato maket thuolo. Nyingeno kende luoko richo te maket ng'ato maler. Nyingeno kende kelo ne ng'ato gweth e kit ngimane. Nyingeno kende kelo ne ng'ato chang. Nyingeno tiyo madongo. Nyingeno golo sepe, golo nyaka jochiende motweyo ji, golo nyaka gik maduodo ji. Nying Yesu kende ok med gi gimoro. Nying kende. Ma kimedo gi gimoro to mano koro ok en Yesu. Kimedo gi gimoro machielo kando to ok en Yesu. En na nying Yesu no kende. Nying Yesu no kende. Nyaka kodhi mag anyuola ka te otieko. Nyaka bilo kaachiel kod ndagla otieko te. Gimoro amora manyalo duodo ng'ato otieko. Otieko nyaka chola mag anyuola otieko te. Nyaka kuong' mokuonggo ji, motweyo ji. Nying Yesu no kende tieko. Miyo sama iyudo Yesu no, sama isefwenyo ni en Ruodhi, sama isefwenyo ni ongima, mwachi ni notho nikech richowa, to bang' ndalo adek nochier, to ngima kendo ngima ma nyaka chieng'. Sama isefwenyo ni ongima, en Ruodhi ongima. Sama isefwenyo ni en Ruoth, onyalo tiyoni. Sama isefwenyo ni en Ruoth, onyalo dak kodi. Sama isefwenyo ni en Ruoth, onyalo timoni mabeyo. Mwachin roho nopong'o Elizabeth kane osefwenyo ni Yesu Ruoth. In be sama ibiro yango ni Yesu en Ruoth, roho mar Nyasaye ok ni mabor. Biro donjo mana mara moja, kanyo kanyo to osedonjo. Nikech Yesu kama entie ema roho mar Nyasaye be bede. Kama Yesu onge, roho mar Nyasaye ok bede. Biro bedo roho moro to ok roho mar Nyasaye. Nikech Muma wacho, Muma wacho ni roho mar Nyasaye ne telone kamoro amora mane odhiye nikech ne entie kod roho mar Nyasaye. Kama Yesu nitie, nitie roho. Kama oluonge nying Yesu, Yesu lor, olor kod roho kendo otiyo tich. Owacho ni ing'ama ogwedhi. Yawa to kwani karang'o ma ji dwaro e piny ka? Ka ng'ato ok dwar gweth, karang'o modwaro? Nikech mowacho maber, in ng'ama ogwedhi mohingo mon te. Nikare ng'ato ka nigi Yesu, to en ng'ama ogwedhi mohingo ji te. Karang'o ma ji dwaro? Ji ringo ka ka gidwaro gweth. To kare gweth to mana nitie ka kuom Yesu ka. Ni kiringo ire miyude mimake tiseyudo gweth. Ing'ama ogwedhi. Muma owacho ing'ama ogwedhi kuom mon te. Ok ogwedhe agwedha nikech nono, ogwedhe nikech entie kod Yesu. Haleluya. Yesu no sama iyude, gweth luwi. Idagi iyie gwethno nyaka bi. Nikech Yesu in go. Ma ji manyo gik mang'eny. Ji dhi mabor kabisa ka gimanyo gik moko, mabor kabisa ka gimanyo gik moko mamiyo gipogre gi Nyasaye ma, kendo mabor kabisa. To gik mimanyogo te to mana ni ka. Koso Yesu nowacho nang'o? E Luka 6:33. Ni many uru pinyruoth Nyasaye mokwongo. Mokwongo. To ang'o momiyo dhano ok dwa manyo pinyruoth Nyasaye mokwongo? Gimanyo gik moko mokwongo koka gidwa manyo pinyruoth Nyasaye. Mano ataro mar gima mowacho. Mowacho ni manyuru ruoth pinyruoth Nyasaye mokwongo to gik moko duto te, duto te. Ok owacho kata achiel ariyo adek, duto te. Koro gin e gik mimedo. Ibiro miyou gigo te. Ang'o midwaro? Kaw Yesu mokwongo. Kiseyude to gik moko duto te biro donjo. Kituo to chang koro donjo adonja kende. King'ama nigi wasiwasi kila saa, Nyasaye biro miyi kwe. Koso ikia ni kwe no be mana gweth. Kidwaro mondo idag mokwe kata e dalani, Nyasaye biro miyi kwe. Koro many Yesu mokwongo. Kiseyude mokwongo, to gik moko duto tegi omedo ameda. Mano e gima Muma wacho. To ng'ama nigi Yesu bende ni kod mor. Nikech ang'o? Muma wacho nang'o? Muma wacho kama. Ni nikech ka duond mosni otucho e ita, duond mosni otucho e ita, nyathino tugo e iya gi mor. Yani Yesu no kende kochopo, chopo neno kende. Kata ka inchunga gi mor e kit ngimani, tidhi mabedo gi mor. Miyo seche aina gi. Seche aina gi. Gimoro amora mantie Wach moa kuom Ruoth Yesu miyo gik moko biro timre e kit ngimani. Owacho niya, kendo gweth ni kuom nyano moyie ni wechego, moyie, moyie, moyie ni wechego moa kuom Ruoth notimre. Gik moa kuom Ruoth biro timre e kit ngimani. Gimoro amora midwaro ma Nyasaye osewacho kata e Muma ka biro timore e kit ngimani. Mano e gima mowacho. To kare Yesu ni en nade? Yesu nobiro ne ji te, ne ok obiro ni ng'ato achiel, ariyo, adek, hapana, nobiro ne ji te. To nikech ji chunygi tek, ok gidwa timo gima Nyasaye dwaro, ema miyo koro gini kalogi. Oganda mang'eny tho. Owacho mana Yesu gi dhoge, ahero Yesu, to kare chunye maiye to onge Yesu. Donge ineno ka Mary Yesu ne ni e iye, to in dak Yesu donjo e iyi seche machalo kamagi mar Krismas. Dak odonjo e iyi. Nikech sama odonjo e iyi to odhi kelo lokruok. Sama odonjo e iyi to odhi golo gik moko maricho te mane kit ngimani. To odhi loki ibedo ng'ama, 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 ng'ama ler. Odhi loki mibed ng'at maler mogeno kuom Nyasaye. Kendo ma Nyasaye nyalo tiyo godo. Kendo Nyasaye nyalo timone tima, timbe madongo e kit ngimane. Adwa lamo kodi. Adwa lam kodi seche machalo kamagi. Nikech Nyasaye jawarwa osetimo maber. Osemiyowa thuolo makende. Omiyo kidhi e Christmas, tadwa ni mondo idhi e Christmas king'eyo ni Yesu nyaka bed ei ngimani. Nyaka ikaw Yesu mirwake e kit ngimani. Koonge kuomi to pod idhi lal. Kama intie kul wiyi mondo walam Jehova. Nyasach kwe adwokoni erokamano. Isetimo maber e kinde mar Christmas ni. Wasewacho wachni Nyasaye. Oganda wuotho ka gi kacha ka gidhi manyo kaka ginyalo bedo kaachiel kod jogegi. To telnegi e yoregi te Nyasaye ka giwuotho kinde mar Christmas ni. Jogo mawuotho kod geche Nyasaye itelnegi. Jogo ma bende ok dhi kamoro madwa chamo Christmas gi jogi kamoro amora ma gintie Nyasach kwe. Kwe mari mondo obed kodgi. Kendo itelnegi e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa lamo kod ng'ato moro modwa kawo Yesu mondo orwak Yesu e kit ngimane. Nikech ka Yesu ni ngimani eka obiro tiyoni, to koonge ngimani to ok obi tiyoni. Koro kidwa kawo Yesu, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar chunya, igola e richo, gola nyaka gombo mag richo, nyaka tembe mamiyo atimo richo golna. To miya kue kendo iwar chunya, abed ng'ati to akwedra kod richo. Aduokoni erokamano nikech isetimona maber. E nyingi maler. Amen. Asewacho nyinga, asewacho nyaka kanisa maaye. Koro amiyi namba 0722 944 623. Mano namba ma inyalo goyo to wanyalo wacho wach Nyasaye kata wanyalo lamo. Nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. To Nyasach kwe mondo obed kodu kendo ogwedhu. Duong' odog ne Jawar e polo malo. Amen. Ating'o bada ranyisi mar surrender achiwo chunya duto te arangi akwayi jaler dwaro ni otimre orna roho maler kaka nisesingori.